kod wechego mag somo. Komiti mochung' ne weche mag somo od bura mamalo golo chik mondo migawo mar somo kachiel kod duol matayo piny mapacho ka ondik ripode matend skunde mag sekondar mar paro ne gini ok owinjo gitamre oboke mag jopuonjre mag klas 12 mapod nitiere kod gope mag skul. Kane giloso romo mane okelo gi kanyakla matwak budget mar hik omenda 2023-2024 ng'uro wuok ni rem pod nitiere ahinya te omenda ma ichwalo ne somo mag junior sekondar. Jopuonj miwaler kotenre kod wachno. Mabiro bang' jalup jakom kamiti mar od bura golo lipot ni higni buora bang' timo penj mar klas 12 nitie lipode 3 mane ochwal ne ni oboke mag penj mar klas 12 ne ni kod ng'ikruok e kit chwech mar jogo mane otimo penj. Kata kamano, jata tije mar duol matayo penj mapacho kae ne oseyo wach mar ni ng'ur machal kod magi ne ochwali e mesa mag gi higni buora kata bed ni duol no miyo jopuonjre ndalo 60 mar chwalo ng'ur po ni rochni nitiere oboke magi mag penj. Oyangore ni thoth jopuonj madongo tamore chiwo obok mag jopuonjre man kod gowi e skunde, wach mane ochuno kamiti no mondo mi ogol chik ne migawo mar somo mondo mi gindik lipode ne tend skunde duto e wi wach no. Governments are always they succeed one another, and there was a directive by the former president that principals don't hold certificates. They hold, and this is something that you are aware, and I think by then you are the peers. It looks like the principals are defying your orders, peers. Can you ensure that all certificates are released to the respective students? Or do you issue a circular again telling the principals to hold them? Can you respond to that? We shall still do circulars to our heads that it is illegal to hold a certificate of a student. Magi gin mana moko kuom weche mane owuok e kinde mane jagoro mongirore migawo mar somo Belio Kipsang ne ochopo nyim kamiti ni mar lero kaka gichano pogo budget mar somo mar hik omenda mar 2023 kod 2024 e kidienje ma opogore. Somo mar junior sekondar ne owal ne omenda maromo bilion 15.4 kama japuonjre ka japuonjre ne owinjo yud shillings 15,000. Maromo bilion 3.4 ne oket ne kuonde timo nonro ne jopuonjre mag junior sekondar. Omenda madwarore ne somo mag sekondar ma ok dagi owinjo bed bilion 88. Paro mane ochwal ne siro bilion 65 kod rem mar omenda ma ok tin ne bilion 22 makoro migawo mar somo koni dwarore mondo migi chiw ne jopuonjre ka japuonjre shillings 22,000. Gwenyruok kata kamano ne obedo e paro mane gichwalo mondo mi omedgi omenda mar tiko gedo mar kanono penj manyien kachiel kod apisi moro KICD makamiti no ne okoni gibiro mana puodho ka giselimo apisego. It was on this committee you requested for 500 million. That if we approve 500 million, Mitiani House will be complete and for use. Now we are shocked. Fortunately, I'm still on this committee, that you have come now to ask for 350 million to continue some constructions. Is this some game that the ministry is playing with treasury, with the country, that this is a cash cow? Migawo mar somo ochwalo paro mondo mi medgi bilion 42 mar tayo chenro mag somo kaachiel kod bilion 1 mar tiko gedo mag giduto. Judith Omondi, Ramogi TV. Motenre kod